kanyo Chris ni wadhi bedo gi thuolo mar neno mano ka isomo buche mopogore opogore ne midonjo ne Rigathi Gachagua. En ang'o mantiere kar kae? Osedonjo kar kanyo, kinde ga osedonjo, ma iseyudo are donjo kanyo kinyi gin mage? Erokamano Cleophas, mana ke iselero en saa 4 madhi gi nus kalure kod chenro mane ochiwne ute fwambo. Seche kabela nonego bed ni chenro ni osechakre ayanga e od bura mar senet. Kata kamano jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne odonjo dakika 30 mokalo kaachiel kod kinde mage kama ler mosemiwa en ni e sechegi jo od bura mag senators romo ma ok dhi bedo ayanga ne jopiny, gidhi romo kuom dakika 30 mar chano ka idhi tayo chenro makamae mar winjo bura mathi choko Rigathi Gachagua. Koro nyaka sani en ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne osechopo dakika 30 mokalo kendo en e alwora mar od bura. Senators bende dhi nyime kod twak ma timo e yor apanda e alwora mar od bura kuom onego bed ni odhi nyime kuom thuolo mar dakika 30 bang'e to chenro ni dhi chako ayanga kendo ka giseduogo chenro ma dhi timore en ni clerk kata karan mar od bura mar senet dhi somo ketho 11 ma odonjnego Rigathi Gachagua. Bang' somo ketho kamago kuom dakika mar 30 okinde mag Rigathi Gachagua kaachiel kod mar od bura dhi bedo kod thuolo mar dakika 30 moro kamora mar golo weche mohiu ewi ketho ma osom ewi Rigathi Gachagua, ketho 11. Bang' ka kweth mar Rigathi Gachagua kaachiel kod kweth mar od bura osechiwo neno margi mohiu ewi chenro makamano, ler mwayudo en ni od bura mamalo kata National Assembly dhi yudo thuolo mar chwalo neno duto ma itudogo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ketho ma odonjnego e bura makamae. Neno makamano kata ketho duto mag onego bed ni isomo chakre seche ma chenrono dhi chakre nyaka saa 7. Bang' saa 7 gidhi kawo yweyo matin ma dhi dolo kumbo. Bang'e to kochopo ka saa 8:30 gidhi duogo kendo bang' saa 8:30 od bura mamalo biro dhi nyime kod pedho neno kaachiel kod chiwo joneno magidonjonego Rigathi Gachagua ewi paro makamano nyaka seche madhi kar saa 11. Bang'e kar saa 11 nyaka saa 12:30 od bura biro bedo thuolo mar goyo kogno joneno ma ochiw odiochieng' ma kawuono kod od bura mamalo. Bang'e kochopo kar saa 12:30 chenro ni onego bed ni oserumo kendo gidhi yweyo nyaka odiochieng' makiny kama chenro ni onego bed chakre kar saa 3 nyaka saa 5 odiochieng' makiny kama Rigathi Gachagua biro yudo thuolo mar duoko penjo kendo luoko nyinge ewi ketho 11 ma otudego. Bang'e ka oseyudo thuolo mar duoko penjo kod luoko nyinge kuom seche 5, Rigathi Gachagua bende biro thuolo mar chwalo joneno kod neno mage. Bang'e to okinde mage kod okinde mag od bura biro thuolo mar goyo kogno joneno makamago. Bang'e to kochopo kar saa 2 mar otieno, senators onego bed ni goyo ombulu mar tero pacho Rigathi Gachagua kata duoke e apisi. Gima waseyudo en ni weche ok ber, onge ler moro amora ne Rigathi Gachagua. Dalili kata ranyisi maneno en ni onge gima ber, osiep maber e kindgi onge, nikech seche mwaloso ni ma od bura mar senet ni romo mar apanda mar tayo chenro ka gidhi chako winjo bura mathi choko Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni alwora mar od bura sani, to jatende William Ruto machiegni kaka bende en e karomo mar KICC, manyiso ni jatend piny William Ruto en odhi nyime kod chenro mage kata odoko ni jalup ne Rigathi Gachagua to ni alwora mar od bura ka geno mar chopo kendo winjo ketho ma idonjonego kendo luoko nyinge ewi ketho maka mena temo na nyiso picha ni pogruok nitiere maduong' e kind jatend piny William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua. Kinde ma jalup ne Rigathi Gachagua ni e bawo e alwora mar od bura kawuono, jatend piny William Ruto kilometers machuok to ni e karomo mar KICC men meters machuok kuok e alwora mar od bura mar senet kama odhi nyime kod chenro mag piny owacho ma pile ka pile. Gino machal ni ok oneno ni ng'ikruok moro amora ma okel kod onge mar Rigathi Gachagua. Ler ma waseyudo bende Cleophas en ni odiochieng' makiny Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula
oluongo romo moyiedhi mar od bura chieng' tich abich. Speaker mar od bura Moses Wetangula oluongo romo moyiedhi mar jo od bura chieng' tich abich, ma gima liekore en ni romo ma kamano chieng' tich abich nyalo dhi apuodho nying jatelo madhi kawo kar Rigathi Gachagua poni od bura mar senet ogoyo mbulu mar tere dala odiochieng' makiny, matemo lieko ni seche moko oganda jo Kenya nyalo bedo kod jalup jatend piny Kenya manyien nyasi mar Mashujaa Day madhi timore e kaunti ma Kwale chieng' Jumapil. Mago weche motemo luwo to waseyudo maling'ling ni chieng' tich abich romo moyiedhi oluong kod speaker mar od bura Moses Wetangula, to maling'ling yango ni romo ma kamano nyalo dhi puodho jalno ma idhi gwelo kod jatend piny William Ruto mar kawo kar Rigathi Gachagua, ma seche moko poni od bura mar senet othiche oko to piny Kenya nyalo bedo kod jalup jatend piny Kenya manyien e nyasi mar Mashujaa Day chieng' Jumapil. Koro mago e gima dhi nyime kae Cleophas. Arita bende ong'aw e yo mamalo kochakore e wang' apaya ma Uhuru Highway. Arita ong'aw, obila mapile, obila mag Kanga kachiel obila makedo kod njore kata anti-riot police bende ni e alwora mar od bura mar neno ni poni weche ok odhi kare to ginyalo keto kwe kendo neno ni onge gima odhi ataro kod chenro mag sirikal. Cleophas. Agoni erokamano ahinya Chris. Adawe thuolo mondo mi yud thuolo mar donjo e od bura yangore kar ni Gachagua osedonjo e senet kanyo mondo mi ochak ane luwa ne chenro mabiro kanyo achiel kachiel. Agoni erokamano ahinya, wan kodi kendo weche manyien mag migago ang'o biro iri mondo mi tudwa achiel kachiel kimiwa maling'ling mantiere kar kanyo e alwora mar od bura mar senet. Mano Chris Owino nyakoro Ramogi Jwang' olerno kanyo achiel kachiel gigo matimore e od bura ka ywe masanda kosekalo 39 ka waduogo kawa jo hawi ang' wayuda ne pach jo Nyeri ni giwacho nade kachiel koda ka pach Tom Duku ka wantiere kaka watieko koro twak ayanga mara mbako romo kwa achiel kachiel nyaka e od bura waka ywe